Erokamano Sharon, an nyinga ma ji ong'eyo iluonga na Atyang, sauti ya wakulima. And awuod gi Billy Gaston mawuodo ng'eche. Kachako Sharon. Kembe magwa ok anyal wacho ni podho. Gima nitiere en ni kembe magwa tiyo maber ma sana mag private to mapodho gin mago mag sirkal. Sani kama wachopeni waonge kod niang' moromo kambe gi rego. To mano biro nikech e bwo sekta marwa mar pur mar niang' nitiere migawo mochung' miluongo ni Sugar Directorate. Sugar Directorate ema nitiere gi jukumu mar chiwo license ne kambe mapuro niang' marego niang' kendo gin ema gin kod data ni to kambi ka kambi nigi jopur adi to gi eka adi monego bed ni girego to kendo kambi ka kambi omiyo gi projection margi ni one capacity marwa warego tani 2,500 kata 3,400 kata 1,500 to e juma ka juma mae tan monego waregi odiochieng' kodiochieng' onego wayudo tan mok tin 2,500 to samo wawueni kambe gi duto te kanyocha ne jo Sugar Directorate oluongo bura tarik 13 dwe mar abiriyo ni boma ma Kisumo ka giduto ne giyie ni gin kod shortage mar niang'. To niang' ma gin godo gi niang' mantiere dweche 15 kadok piny. To ng'eny niang' sani ma pod wan go gin mbego moko machon ma kochopo dweche 18 e konego be noromo mondo dhi otere factory mondo regi mondo gol sukari. So kane Sugar Directorate obedo kodgi piny magi duto giyie ni gin kod niang'